En kinde makare kendo kamoro moro ma intie jara malolo tigi ma indie nduon luo e lo niko kelo ane jefolo achiel ka achiel odiochieng' kawuono wabiro rango weche go mag rowere ka achiel kod siasa moloyo kinde gi mag siasa ka oganda ndikore kaka jogombulu to bende yiero ma neno dwe mar aboro wadwa rango ni to rowere kalendo ng'ama chalo nade to gin teko gi kata teku margi to ni kure e yore mag siasa bro mi wendo thuolo mosu kaito bro dhime kod twak mar duond luo arwaki Rokona nyamoso gando maneno lulu nyisgi nyingi county mari kaachiel kod gima ichung'ne e sekta mar rowere. Erokamano Jeff. Nyinga en Kalmax Odhiambo. Achung'ne Vijande National Youth Voice Kenya. Awuok e Homa Bay County. Nairobi awakilisha Vijande to gi Kenya as a nation. Koro aduoko erokamano ne oganda mag Vijande mokwongo to gi jo Kenya kanyakla. Rokamana nya Kalmax wacho ni ne jakom mar Youth Voice Kenya. Yes. Nyiswane to kinyisowa ler mar wach ni Youth Voice Kenya en riwruok machalo nade to ginang'o gini motimo ne rowere tang'o gini mabende usetimo. Erokamano Jeff. Youth Voice Kenya en organization mochung'ne Vijande wa fight ne right mag Vijande. Yes. Wa fight bende ne bedo kanyakla mar Vijande gi sauti margi. Mondo kanitie gimoro to wan bende wa negotiate kod jogi table. Koro wakwayo ni kanitie pesa. Yeah. Kanitiere nafas e wach mar governance. Kanitiere nafas e wach mar tiyo gi youth marach. To wan kaka sauti margi gi kaka jomoyier wawuok oko to wanyiso gi ni Vijande mae marwa otamwa go to nego wakawe sama chalo kama. Kanitiere kama bende ok dhinwa maber to wawuok oko gi sauti kaka Vijande to wacho ni area makama ok dhinwa maber koro mano e kaka watiyo. Rokamana nyo kwacho ni ukedo ne ratiro mag joma Vijande kata rights mag youth. Ratiro gi kinitie joma kumoko ng'ere to gin gik machalo nade. Kinyalo dhinwa deep inyiso ni to ratiro mag rowere mukedo ne gin gik machalo nade. Erokamano Jeff. Number 1 iyudo ka Vijande age bro wachni ni kogik ichako age of 35 kadugo piny mano kijana. To onge kama transition moro nitiere ma ng'ato bro wachni koro from 35 mae gimo ne gichak tim. Koro iyudo ka katiba wache kamano. To onge kama katiba soaye ni ka koro transition timore ni kigik age ma kama to wene Jeff. Mondo Jeff kwan gine gi ka. Koro wan kaka Vijande nwariwore mwa register group. Koro grube gi ka se register to nikech un group ka group nigi gima group ni dwano tim. Koro group ni kwa yudo ni un jomo uluoko geche. One support mwanyalo miyo ni wabro bedo gi county government piny kata wabedo gi national government piny to wakwage ni area makama gi space maromo kama mino uru youth gi nikech mai tich ma ginyalo timo to mai gima gitimre nade e gima gihero. Then wamanyo ne gi funds through other institutions kata organizations muyie support gi gima gitimono. Koro kata en gima tin to gire matin cha mwatimore nade e mwariwore go kod kanyakla mondo mi watingi go malo. Kwa biri agriculture watimo the same thing. Youth nitiri mo uwuok gin gitimo wacha mar agriculture. Koro agriculture ni wa link gi other institutions ma bende uyie tiyo kod kanyakla nikech sama un organized ji mang'eny biro dwaro tiyo kod. To ka un disorganized ji mang'eny biro ringo far away from. So the only thing any wakawo gi together to waket agenda margi cha gi vision margi ka then waketo gi ni objectives mag un kaka grube gi kaka no se register ne na ng'ama no dwaro. Koro golu cha wakonyu mana further goal. But okwabitu wa change nuni you need to start selling cars when you're supposed to be selling ornaments. So my gi mwatimo gi youth gi mondo mi waket gi together mondo kik ng'ato ti kodgi nikech sama in idol ibro plan violence. Sama in idol ibro bedo gini inyalo involve yourself in illegal activity mora mora. Nikech un desperate, un frustrated. To ng'ama wugo ko mondo konyo ni opportunity marune ka mondo udhi through that opportunity ngini koro onge. But ka un organized then waluwo that channel mondo mi koro wa reach to gima gidwaro chamo wa further objectives. Rokamana nyato jakasani rinyalo wacho ni ang'o ma usetimo ndiro ero kang'eyo ni Youth Voice Kenya ni osebedo e kinde machalo nade. Youth Voice Kenya nochakore 2012. With the population first of all nochakore in Nairobi. Yes. With the population of 3,000 registered self-help groups. Then watimo the stretch all over the counties, all the counties because mondo mi bed elected. Yes. Nyaki bed ni in gi 30 registered groups under your umbrella.
mano from each and every ward. Yes. So those are the representatives mano kao, mane golo delegates, mane the year the national leaders. So from kanyo, kuru wawuok ni from grube ka grube negi riwore, mondo gi chak from a level nigi mane gi dwaro enango. Kuro karkanyo, ema kuro wachako further agenda magi kamano. Kuro nyaka 2012 nyaka sani ere nyalo wacho ni ang'o gini kata achiel ariyo adek mosetimo ma uneno ka oseloko ngima rowere. Gima inyalo wachi ni kibet piny hisani Jeff kaka Kalmax nyaka nachak bedo jakom mar Youth Voice Kenya 2012. Achiel ariyo adek osetimo ne rowere mantiere Kabondo, osetimo ne rowere mantiere Nanyuki, osetimo ne rowere mantiere Vihiga. Namba achiel, ne wakuongo create nafas. Yes. Ma yudhe gi ne nyalo yudo kama ginyalo air their views. Tiende ni gima nyo chandi cha, Yes. wanyalo face godo institution no direct. Koro, wawuok kaka vijande, number one, nitiere samani duaro monodik doctors from Asian, from Embassy of Australia, sorry. Then, nege partner kodwa direct to the organization. To giwacho ni because now youth wane mwadwaro youth. Yes. Wakao mwandiko 792 doctors. That is from our umbrella. There is also a partnership mwatimo with Triple D. Triple D ni and digital divide data. Wamiyo give vijande from each and every ward manegi kao for college. Because nyithindo gine ok nyalo yudo fee magi nyalo somo godo to their college level, maybe to the university level. So kane gi enroll negi yie mondo mi wamigi vijande gi magi kao nyithindo gi masani gi somo kende chulo gi. Some of them osetimore nade ose graduate. What they direct to the Uwezo Fund. Number marwa through the Uwezo Fund neni with forms wakao to wajasu through our groups. Yes. To watero gi direct to the Uwezo Fund nire ka wache Yes. omenda mar Uwezo Fund nire useyude kaka rowere. waseyude but with a lot of difficulties. Difficulties again. Yes. Nikech ka ogana mathoth osiko wacho ni omenda mar rowere ni procedure is too long and tedious. Yes. Procedure ni en gima chake japaro ni nyiso mana ni kauru group mar ji aboro kata par. Yes. Ondiki ni group mondo wach gima dwa timo gi pesa mondo mi omenda ang'o makete ga matek. Kech rowere mathoth osebedo ka ywak ni omenda ni eri yude ok yot. Erokamano Jeff. We aduoki chien. Ka ng'ato dwa miyi gimoro, kik obi gi condition. Now, Nikech conditions kidhi keto mang'eny, ka ema wito the real focus mar gima nomiyo pesa koro dwani Uwezo Fund kogole to wach kata ni en bilion achiel to wacho ni en imiye rowere ma okwangi kata ni ma group miluongo ni Kotieno Nyango ma group miluongo ni imiya ji nikech en pesa. Jeff, winja maber. Awinji wacho. Ka wawinjore ni inyisa ni Karl Marx Yes. miya siling 1,000. Ing'eni gima dhi timo gi pesa ni akia. Lakini kwaya siling 1,000. Achiel. Ere gimomiyo pesa ni ne en mar runoff. Adon winjre kanyo. Matiende de wadhi e runoff pesa ni $. To koro ka e county ka county, constituency ka constituency and ward ka ward, government negi data mar youth mo register e areas go. Kato bed self-help group, kato bed CBO, kato bed NGO, kato bed mana whatever way you can call it. Adak negi kao this data to giwacho ni chairman, secretary mar group makama B. Minimum amount of money momiu kaka youth and 500,000 kata 200,000 so that kikimia youth 50,000 tuonge kata ot moro within Nairobi kae minyalo yudo godo biashara minyalo rwake ot gi siling 50,000. Mano tiende ni chulo rent kende no se kao pesa cha. Tinyiso ng'ani ni mondo biuduok ni pesa ni. Are we really serious? Koro no dwaro ni mondo oket. This was the thing. And that is how when we were making the policy of Uwezo Fund, I was amongst Jomanolos of the policies of Uwezo Fund. Kapoko bedo kata na. Yes. But these politicians not decide to erode the entire thing. So that Politicians give managers. Ne josiasa chako donjo. Josiasa manodongo dhi okaw gini mondo koro gilos godo some mileage. Koro gilokore patrons. Nikech ang'o? Conditions number 1. Yes. Ere kaka pesa ni dwa miye vijande to pesa ni okete condition. Ni koro kikawe tidok back. Iwinja Jeff, idok back e constituency. Idhi mi form. Komi form ni ujaso form ipeji bank statement. Bank statement un kaka jomo register group ni kae makorka mangane akia. Group ni unungega mago jomo kikumi pesa no. So those are the things manodhi umiyo vijande ubedo discourage nikech idwa lao pesa ni for another 6 months. To youth idho pile ka pile fair uwuok uyugis or waluongo ni odwa wuok Kabondo to dhi manyo pesa ni Kosele.
Iwinja, oro wuok kanyo to dhi manyo pesani kasewe. Pogruok moro nitie nikech sama giwuotho pile ka pile ka gidhi manyo pesani. Pesa ma gitiyo go to pesa cha to pok otimore nade? Pok obiro. So jogi nodhi oketo conditions gi mondo mi youth obed more vulnerable. In what way? To jok ma oseyude kata yes. Unaparo ni oseyude. Nitie moseyude. Nitie joga moseyude. To wayude gi lweny nikech ne wadhi wan ka wakelo uniforms ka gin 500 to wadwa ni forms 500 gi ukagwa ka wan kanyo. Tinyisa ni grube ga mana kelo ni kaka Nairobi. Magi adi mu qualify. To moko qualify gi miwa reason remarks pin kacha ne kal max grube gi ku qualify because of this and this. So mondo wadhi wade just pin kacha mondo watimre nade waduogi. Koro nogi ka point magi kwani pesa ni pok okelo. To pesa cha to na en pesa mano wach ni en mani aka account. So these people not you give this system to actually fool youth. That is what I can say. To nitire iwacho ni nitie joma oseyude. Yes. Ka useyude kata grube gi oseyude grube ariyo kata adek. Sana nyalo wacho ni usechopo kanye kod omenda nikech geno ne gima kedo to ukawe mondo mi okonyu kaka rowere. Okawe ni ngato nyiew kode TV. Nano kada moko ji okawe ji nyiew TV ji nyiew thum. Magi gik maseneno. Okawe un grube mokawe otimo pesa ni. Okay, number 1 grube gi mano kawe nikech already kane wadonjo kuom grube ka pok register. Ne giwacho no 1 mai gimo atimo. Mai gimo osebedo kwa timo. To mai gimo bro endelea kwa timo. Koro kae en on bidding to wakaw pesa to wamiu to oyaw godo something big than what you used to have. Koro kane un gi small scale bidding mane un gi capital of 10,000 kwa kawa 100,000 to inject kachiche udhi bedo 110. Tiende ni ya capacity maru wasayar. Koro tiende ni market maru bende watimore nade wayaro. Koro these are the things mane watimo. Koro jowage kada king'iyo returns magi sani kane gitiyo ji adek to sani gitiyo ji 8. Kane gitiyo ji 6 to koro gitiyo ji 12. To means idwoke bang' thuolo moro manade. Omenda ni idwoke bang' 1 year. Then 1 year e onge gi interest. Mano 12 months. Onge interest. Ma ke 1,100 to dwoko mana 1,100. Nitiere pesa moro kanyo ni administrative fee. Koro en ng'ade wiye. Ing'ade nang'o? Jo administration gi ng'amo nego bene ichulogi gi omenda ni kosi chulogi gi sirikal. Donge mijo ka wacho ni gini ne ga lot of fraud. Nikech pesa ni noko yie mondo mi youth ojo ko administrative fee ne gi kaw nang'o. Mane penjo mane wapenjo to mano ne wacho ni kama ikelo siasa gibeti office michulogi e pesa. Ka ng'ato nego bene oserve jo piny to pesa ne wuok e sirikal. Ochako dwaro administrative fee omenda mi oli ne nang'o. Nikech giwacho ni gin ne gidhi gichiwo gicha kaka department within a ministry. Koro teni kano udhi kacha to udhi kacha kaka udhi kacha through a department. Injo. So this department though gimi penjo is very clear. Wachulo gi diriyo nikech jogi ni salary. Department itiyo kende okoti gi ministry. Otiyo gi ministry. But pod wachulo gi chako chulo gi department level. Ok tiende ni magi gik minjo kwa ywak ni. Wan itiyo kodwa marach. Ni sama pesa ni kuri gole to wan marwa ni omewa paperwork. Iwinjo. To kata sani kidhi ing'iyo the way government works. Government kata ka gidwaro mana pesa sani from a bank, they will only write a simple letter. Kuma ge jase form midwa penj gi kodo nyaka bank statement nyaka M-Pesa nyaka onge. To ka gin en kaka government onyalo yudo pesa no direct kendo within a short period of time. To youth to kidwa mi pesa within 6 months. Don't you know that there is something that is not adding up. So these are the questions that we are now asking and we need to face them head on. Nikech kidwa konyo ng'ato wach ni ka en nyathi manyako idwa no dhi ulos wi in ke miye pesa no dhi ulos wi koro in bido chako nyise kaka onegi dol kalikete onegi duoke kama onegi kete kama ero kama na nya winjo kaka no chako to ne wacho ne ukonyo rowere mondo mi kik ti kodgi e yo marach. Yes. E sache gi eki mag siasa. Kani wacho kamano to wach ni eri tiende enang'o? Kik ti kodgi marach. Ibed ni nitie ng'ama osebedo ka tiyo kod marach to ng'ama tiyo kod marach ni en ng'ato timo nang'o? Very good. Kuonge ngi party structures man tie Kenya ka. Yes. King'iyo amalo nyaka piny onge kama youth nitie. To ka nitie kama so youth, ticket to youth e gimoro ni league. Matiende ni e katiba oonge, but obedo created as a department. Injo. So ionge gi say. Koro jogi bro keto ni sami dwa tiyo tinyisi ni the through somebody. Tingini youths gin joma are very very impatient. Kidwa keto youth, kidwa frustrate youth, nyis youth no bika wuono the next day and the other day. Obro koso biro kanyo. So frustrations gi magi gik masane government oseyudo kaka youth kuom gi kata mana party structures mondo mi gitam kodo vijande gi chup kama gidwaro. Koro ema miyo wan kaka vijande mondo miti kodwa ne wadi sai to wacho ni kawadwa ni mondo watim gimoro amora to wabedo piny. To agree ka en party odwa ni mondo wati kode. Stake mar vijande gi ni kanye.
To kapok ipenjo stake margi, ing'eni en mana Kenya ka kende in fact not Kenya, the entire world. Population mar kikaw UN report. Yes. 1.65% kende a parliamentarians in the whole world magin youth. Talking here the highest population. Yes. To gain youth. Kare, where did the calculation go wrong? Kata mathematically kanya mane makosa timore mawang'eny. To kakoro wadhi representation to waonge. Magi representation mwacho gi kimagi gin kombe ma iere Uganda. Yes. Ok danga wach ni idwaro mondo jo siasa ma samoro ikigi osekalo mara iwacho ni gin jo youth weko bro chuno jo youth mondo mi odhi ochung' e laro kombe. In kaka Karl Marx nyalo wacho ni adwa chung' kaka MCA. Yes. Adwa chung' kaka jo od bura. En apone jo piny ma bro wacho ni oyo Karl Marx ogone mbulu tere od bura kata ok wagone. To jo youth bende osebedo kod ng'ikruok koni kod kocha onge jo youth mathoth ok chung' e weche mag siasa. Ang'oma kelo luoro no ero. Number shell. Iga moket kacha. Yes. President lero gigni di President. President nyalo laro giga mora no. Kise ka wawach gima nie katiba. Ukati api wacho namo. Katiba wacho ni mondo milar president iki nyaka gig 36. Winja maber. To kende en above. Tapenji Jeff. Pesa moket milaro godo president, milaro go governorship, milaro go senator. In kata kiwuok e college kawuono. Pesa ne yude kanye midwa ni mondo idhi tuwe to kendo ichak idhi campaign. Ingene wapenjre penjo maler to wayud answer kamoro. Koro pesa ni etago. Pesa no namba 1. Namba 2. Politics and club. Inyalo bedo ni na best player e Arsenal. To kidhi kama jo Manchester tuge ukitugi ibe the spectator. Mano ka nomination mag rowere gi joma mine gi joma ne ging'ol. Gin bet ka figi ne ogo piny. Nikech ng'eni party kata duond od bura miwacho ni en be en structure ma nyaka ti. Nyaka gibed kod nomination, nyaka giloso tese, ma giloso ne certificates modwaro gieki. Nyaka gibed facilitated. Mondo mi gibed facilitated nyaka resources bedie. Resources en mana mwandu kata pesa. Aneno ka nomination ka niketo to ket maber ni joma jo siasa motegno gin mae pesa magigolo. Jo youth, joma mine, joma disabled mae pesa magigolo. Ang'o ma tek kanyo? Koro ya duoki. Million achiel. Uduto kuduchung' e laro komar president. Okadagi. Yes. Wachak kama. Million achiel mano president. Tingine mano mana kisubmit certificate dong. Koro keta half mare. Koro waluong ni mano youth. 500,000. Jeff, 500,000 youth mane ma otieko college kawuono en gi 500,000 odwa dhi timo gini mano pod akito namba 1. Namba 2 akitu ni gini club. Yes. If you don't belong to that club, inyalo bedo very smart. To kitundo kama jo club numti tibedo kaka spectator. Ingo mu kikiti kaka spectator. Nikech ging'e ni ok dwari kanyo sechego. Koro gini en club ma ka okina member mar club ni. Tanyisi Jeff, inyalo bedo the best, the smartest, the most eloquent, the most shrewd to onge chieng' ma joka buru kai marwaki iya kacha. Koro gitiyo gi this system mondo mikuru gi okache chama koro winjo ke wacho ni en youth un active ka un university. To youth ubro bedo inactive ka to bedo disorganized ka koro dwaro the political positions. Tama mono uyawo dundo buche ma. Nikech aneno kata ka nitie ng'ama wuok kawuono yawo dundo od bura mare nitie joma chung' independently. It doesn't matter ni nyaka ibed ni ine code ine Jubilee mondo dhi chul mwandu gi. Nyalo wacho ni wana kaka rowere wayawo dundo od bura ni. Nomination obro timo gi the little we have. Ng'ama wan godo bro chungi the little we have. Koro ingini ko kidonje agenda manad. Koro agenda ne mano wakete kama. Yes. Wano tamwa transition stage. Transition of a youth ikia. Yes. Nikech ibro luong ni go mana ni 18 to 35. To kama ng'ato wuoke koro wacho ni Jeff, ineno kore romo oyawe wuoke kati kawe gi ka onge. Mane siasa mar Kenya, to mane siasa mar the world. Koro sama oseketwa ni wan waonge gi kama wadonje. Ingeni we are fighting for a space, mabe space no poke nene. Lakini igori ga for space. Koro we are creating it. In what way? We decided to say unyalo create. President king'iyo jo president amalo nyaka piny. Yes. Gin jiedi. Kanyo tutingo old age donge. Kibire gavana, nitie gavana make jana. Sani erito. Nitie women rep make jana. Onge. Aya, nitie senator make jana. To wabunge, wantiere gi very few. I'm coming somewhere. Koro no wawacho ni wan kaka vijande. Ok wadwa ng'ini chungi chama mane. Bende ok wabi penji ni chungi chama mane. To wabro wacho ni ng'ata man gi age mochakore 18 nyaka 35. To you are capable. Ok wadwa ng'iyo nini gi pesa. Kami chunge no. MCS te gewenwa. Iwinja, nikech momiyo wawene gi gimbe mamalo. To ka ogidhi wenwa to kwane mwabolo. Koro wadhi wacho ni ng'ata mochungi MCA kineno ko kin youth kikibol ne ombolo. Mondo wambe transition moro ma giluongo cha wawil record gi.
seche ma wambe wadonjo through the MCA to wanyiso ni we are almost approaching 30-35 wadonjo MP koro kama ching mo exit to wasewene jok mamoko gi so that there is also transition Max kai wacho ni nyalo create space that is better gima kora dwano mondo igi godo en ni oganda wasana ndikore kaka jogo mbulu en kwa mane ma in go ne rowere namba achiel kura te ikawo to kura te iyombo mana samo kawo kura kikirit ni ibro bole mibolo chato mana mikwano gima ne ikawo kuro gisani jiwo oko kwanza uganda magluo anyiso ni telo ok kaw ka ji obet piny telo bende ok kaw ka ji neno TV wuoguru oko kauro mbulu to kaw mbuchu ni ema dhi kelo loko telo mano dwaro cha to kaw ko kaw mbulu ni winjo ni ngato ni bathi to imbi kia kata en mbulu kata onge godo gino ok dhi konyowa koro wuoguru oko te wariwre uru kanyakla makato bed mana ora mudhi penjuru jo mudhi ora go ni be in mbulu kato bed mana chiro anan gombulu kendo nyaka bolo mbulu joga te bende youth bende poda fuatilia ma area ka area waketo gini onge kamora mora ma ibiro donjo kodwa kato bed mana forum watimo forums gi ma forum watimo ibiro ka in gombulu mondo wang'eni un achiel kuom joma nyalo konyo waloko sirikal to marare kamoro nitiere matabu nitiere ni wan kaka youth ang'e ka ombulu ni tichaki dhi bedo kode ichalde gi ng'ama noko kawo mbulu cha to kwan niti kwano ni in bende in achiel kuom joma notimore nade koro kaw gi uru bol bedu timgu nade ubolgi sani une mugol ji oko we ung'ia ni kia ng'ato nyaka bioma kia MP kia chief kia ng'oa uguru oko ombulu moko nini card IDs moko mabendo kwamo Huduma Center mokwamo ka chief uguru wako te dhika urumbolo gunyalo wuotho kod gi ID go te mondo tergi ji odhi okawgi mondo wagalok gigi ang'owa walok gigi ombulu koro magi biro konyo wa mondo mi wambende wayud ka wan gi teko to mak mana gima pod anuoyo ni vijande MCA seats te mar Kenya weuru ni vijande wambe wayude kama transition moro nitiere ji owilre maber to ka en mana dhok kawuono to en kiny onge gima konyo ko jomoti ok nyal tiyo tije MCA to king'eni koro kiwacho ni gimbe ginyal tiyo ng'eni giseti apenji ni ok nyal tiyo nikech jo kiwacho en system vijande bende nitiere what is the gap between age and leadership age okakawe ga mateka ahinya but adware kama umbende uwe jomoko kadongo iwinja iketo nyaka gi jodongo mapok nochung jaduong' no dhi orakre gi jodongo wetegi e MP kucho orakre gi jodongo e Senate orakre gi jodongo wetegi e women rep governor MCA mar joyu wane makoro waketo ma nikech katiba ni nitie kumo hinyawago to kiko hinywa pile pile to waling sani ka imogwinyre kode giga ma intieni wan wuotho oloka makara bende sirikal nyo dagi wach mar pesa mar civic education cha wan wabru wuotha ero kama na nyakal Max Odhiambo mind ne ndon luo kwarango weche go koma gatelo magro were achiel kachiel kan Max anja ko mar Youth Voice Kenya nyako chakwarad kendo Eloni Kokelo asebedo jafalo mbaka ero